Ano wacho adier mara ipo ani bedo ran gi president de na adier de information mo de koro kwa yudo confession mar ngano de okochopo e media because if at all IPO was being run by the president gimachelo Joyce ntiere gimoro mo miss quote mo wacho ni serikal ochulo won Albert Joyce dala wini anyuola dongiso le liete ichulo gi gani kat nyithinde gi otho to gimachelo ntie gimadwa penjo jo Kenya nusolo ne won Albert no chule nikech nyathini otho no, because gino no tachu to wacho nango monda timango we waorne gimoro to ere shida ka rais mar piny ni benda wacho niya ambe we asole nikech gini otimore ango rich mondi weru feto siek mondi wuoyo sana gini otimore anda arita moningo bedno miyo jogi we koro watimango wasol gimoro gami wacho ni justice ne jomoko sedeko compensation inyal mi mana kikiye serikal ok nyal biro to chuni niya adwa gero ni otere ndi ot nika iwinjo to jomo gigibe ke block gi onge aka serikal didhiro serikal ok bidhiro ni mondi ka okonyni ine mi didhiro monangoa konye ni ochiure koro jiyo we won Albert jaduong no se kale jaduong no se yoko soloren mak podu dwa keto jaduong no pod lurore Nairobi kan manyo kodu justice iwinjo to it's better jaduong no bed dala o ik nyathine mondo justice pod inyal dhir kata kamano no wacho nok bi Albert nyaka koro jogo mano nege okawne gi okang mager kalure kod chik ma pod wantiere kod geno ne IPO abro bedo katimo nonro margi makare to weuru jaduong ni the other time ne gi post nyaka namba ne mondo jorne salam it's a very wrong thing magi ma wacho ni sani no wacho ni serikal no orugun se town to wanto ko wacho ni no chulu mundu bede mandamano tutamru unaona so if you want us if you really mean change to abedu honest mundu we double standards iwinjo ko yuwa koru oru jomo ka beno timangowa o yuwa korgi maonge niya ugo kocha tugo angowa ugo koni vijana ngima braka wacho ni gin advantage maber mar unity mar voice mar social media Joyce we have so much power makano nyalo tiyo gi teko ni eki etimo gik moko ma very constructive sani wan gi joge broad based government iwinjo energy ma wan goro mad mandamano ni dwa bedo godo piny to loso proposal ni dala ukata wadware library wan gi jiadi maya Kisumu ka iwinjo to wa push gine social media niya makro ka unjia dek monna ku loso na library ka iwinjo en gi maber gi machelo wanyalo bedo piny wacho niya we have this and this angomiyo ko chopo ni koth kachwe to jogo emitingo gi floods era kunyalo makumundu manywa ku machelo mondo jogo wagi obedo ne koro this energy if we could channel it to a constructive thing then gi maber nikech be waonge time this is the first government majolo nyalo wacho niya wayudo gik ma important chakre gi kombe moluor sani okomi wa cram sani wane ma inane broad based mani gilunga ni bread cha sani wane ma wane bread no iwinjo koro mae sa moningo bednia joluo wetewa udhiro wamiyo jogi humble time mondo titok ni wamiyo gi humble time niya ne waling ni gitiyo apana kaka nocho maber niya gik mabeyo biro mana kidhiro mae sa manu wadhiro niya serikal osemiyowa thuolo wan kaka joluo ere aka wanyalo dhiro jotendwa gi mondo kelnwa ngowa ber manitiere serikal gi ang'omiyo kuonde moko kaka Migori oma be imiyo paya Migori cha bocho itero na paya moro miuru soru daktere paya machielo mondo seacha be chope paya mondo nembe wageti obed gi paya iwinjo ang'omiyo oma be no orne gi airport no expand negi kabunde angomo chilo tim maber momiyo migocho bende nyalo expand no lichota iwinjo koro magi conversations moningo kaluwa oningo abed godo to marni wadoke ndara to gimachelo bende madwa wacho sama wadhi e ndara joma to magen gin doluo Joyce kidwange gin adiere ni en fight makoro seket gi opposition gi kani sani kijana mane oshuti maja maxcha mane uso mask cha eko sama no go immediately ni joka wacho ni en Collins ko yakani Umabe to not ter narrative no pio mo loke ni po police man oshuteje Jakalenjin mondo giket down obed nango kindwa gi job to sani molungi ni en Kariuki siemna hashtag achiel manyiso ni kanja must resign nyisa hashtag achiel ma wacho ni Kabogo gino woge serikal nyisa hashtag achiel malungo waome gine gi mutai kagwe gini mondo woge serikal onge to samane Albert otone mbadi gino woge serikal omolo woge serikal wandayo woge serikal to sane gi ndongi ling nikech ging'e niya serikal ber serikal ni ko wabede to unu diro
mondo wuoge sirikal jotendo wuoge sirikal mondo gidongo gikao mena mshua sane kinyal gol mbadege ni to nismot Kenya ni keluru jogi ogidhe kao gi 1 week gidhi kelo jogi ng'wech koro wewa tiek mondi wadadhi nyaka yweyo mondi nikech anytime Unodhuru nikech ng'eni joluo un gi teko mar mandamano. Un gi teko mar bakite gi gik moko minyal time mandamano gote. To sami dhiro udhiro mondo kos chaos mondo dhi ne gwendara mondo wach ni joluo wane sirikal tinegowa mondo jok manie sirikal gidi mondo wuogi mondo dong opposition iwinyo. To ma mondo amo chako ka watwak atua kendo mondo walos kendo sirikal manyalo bedo iye kendo wate. It will take us time. Adwa ni mak parono gi kanya ng'eni kila ng'ato nitiere